Kuom Jood bura ma kaunti ma Nairobi onyiso migao mar somo mondo owuog oko kendo pedho ne jopiny e lela kwan duto mag jopuonjre e sikunde mag primar kod secondary kaluwore gi nok mar omenda masiro somo maonge chudo e sikunde mag piny owacho. Ka gitwak gi jofwamb weche liare mar od bura mamalo, giwacho ni mano e yo kende mar ng'eyo kwan monego bed ni medo migao mar somo e dhi nyime gi siro somo maonge chudo e sikunde mag primar gi secondary. Bende gipako jatend migao mar omenda John Badi kuom wuok oko kendo nyiso jopiny adieri ma sirikal osebedo ka pando kowuok kuom jopiny e wi wach somo. Its fair share of blame for having exposed our school and children to by sending money which in their books is supposed to be 22,000, but because of a gap on scrutiny on the actual number of students, we end up getting 16,000 in the school. We must tighten the gaps on scrutiny as members of parliament and put to task the mandarins at the ministry to ensure that NEMIS actually captures the exact number of students in our schools. We need an assurance that the data for all the school-going children and students in this country will be captured so that we don't have a gap of those who are not in NEMIS and we still use to disburse the capitation. That's why we are telling the ministry, before you tell us anything about the 16, can we just have this capitation first going with data that we have 3 million children? Therefore, when you bring in your budget into parliament, you are able to say 3 million, give a capitation of 22,000. How much is that is needed to go to